tiende nang'o? Ya chak gi congratulate Trump kata na lemo kabisa no yombe to Nyasaye nyalo Wacho na lamno chope bo. Nyasaye no koni no seche moko bende wayud no mar rigi ji nyocha yudo yes koro nyaka wadag gi ma waparo. Trump ng'eni lokruok to bro betie to kapar ka bro bet maduong' ahinya ma impact pinywa mar Kenya. Gimokuongo en ni ng'eny gik mwayudo ko America sani en mostly through multilateral organizations. Wayudo kony moa IMF, wayudo World Bank, and iyudo ka America pesa gi ng'eny kuondego. To kane Trump ne president mokuongo 45th ne okomor gibedo ni America pesa ne dhi e World Bank mang'eny molao jomoko. Koro WHO no kone odwa wuok. So ng'eny gik mabet ma world organizations, UN, WHO, IMF, ng'eny gi obro pingo kendo obro challenge gi momiyo America nyaka tingigo e wiye moloyo jomoko. Climate change osebet ka lokruok mar kor lwasi bende opingo ga matin. Owacho ni en okoneno kata global warming no pingo kabisa. Owacho okoneno ni moro madiere kata matin. Koro en ng'ama science okokawga piyo kamano. Ochiko ite ne joma betie nigi penjo moko kuom gigo. Koro kata sani ker marwa jatend piny marwa Ruto nyocha no keto geno ne kabisa e pesa mag climate change. Ta aneno ka mano nyalo chwadre gi chung. Lakini wabe wan gi jatend piny monjwaria. Dong neno kaka no se congratulate Trump motegno kabisa. Ok bibuogowa ka chieng' mirwako Trump dwe mar achiel tarik 20 gine joma ni mbele. To Kenya bende America ok nyal wiye wilgo ahinya. Wasebeto osiepe America. Koro aparo ni ng'enyne to bro dhi mbele to programs moko mag NGO moko to nyaka ng'adi. Ji nyaka kale matek matin ma gintiere karka. Mane ite mokuongo mar gazet ka nitie gik mathoth nyamo lose oweche owayo. Kendo ka irango nitiere singo mane ochiw maromo $300,000,000 mano mar kawo obila ma piny Kenya kitero e piny Haiti. Kendo kanyo nitiere sir mane chiwo kawuok e pinyno mar Amerika.